Intie jera Lulu TV ene kine makare ma indie cheno mar kuku mar wach mikelo ni kine ka kinde kodan Jeff Lombaka ka wuok e Lulu TV ma indie ne cheno mabende warange weche madhi nyime saniri mola mago e kuma siasa mabende nyaka saniri pod nasora mone kata nade ka onge lokruok e weche go mag yiero kata duol mar IEBC to gimidhi e yiero machalo kamana antie studio kaindi kod daktari ubro nyiso nyinge achiel kachiel ka to dhi nyime kod rango weche machalo kamana yaro ki studio daktari Mosogana. Amoso ani logani Dr. Christine Sadi anyara sembo abuok siaya koja. Ukinyi makawuono agoero kamano mondo orwaka lolweka mondo awuoye joganda matimo. Erokamano nya daktari Dr. Christine. Arwati studio kena goni erokamano kuom kauthulo mari mar chopo achiel kachiel. Mana kwa chako weche gieki mabende dhi nyime sanieri moloyo manasa sanieri koro oramone kata nare to gibro dhi nyime kod weche mag ng'anyo. Wuok tich kachiel kod tich abich. Mano wache kod migosi Odinga kendo wacho ni nyaka gidhi nyime kod ng'anyo machalo kama. Ng'anyo ni ere gidwaro ni mondo mi gitim lokruok ne IEBC. Be paro ni maendi ne timore. Tinge ni ng'anyo to nyaka bedie nikech kane wayudo kane ombulu manogo cha no wach ni no otimore maber. To kok otimore maber to jarifari ne okokelo tugo mong'iyo kaka go mpira. To koro kidwa dok e pap ko mpira to ok nyaka koro jarifari la palo kan gik manowachi to moloyo nikech nowache gi kot maduong'. Koro gi kot maduong' nyaka non kendo nyaka timni. Ang'o momiyo ombulu ni no ong'ade. Ok nikech no ng'ade nikech gik moko ne nitie manok otimre maber. Kendo jomoko be nie iye kanyo mabe onego ba samwa wuoyo kani onego be nosetui gima pod gitimo oko koni. To kapo ni mano en gima omiyo giwacho ni ka gigo losre to ji ok dog e mpira. To an bende aneno ni mano en mana gima ber nikech nyaka level playing ground nyaka los maber eka ji dok e mpira. Ok nyal dok kamoro mineno kidhi nyuri e bugo to kinyumo kata onguchi to onguchi no dhi lal nikech ombuchwa gi chal ni ne gifuya ne okuti kodi. Koro nyaka wadwar kama kwa keto mbulu tadiera wuokie no mbulu mar Dr. Sadia koketo to odhi ne ng'at mane Sadia keto ne nikech anyalo goye kocha kata nyalo goye kocha to odwa dhi kama ber mane pani adiera monego wawachi to mi onge gima omiyo ji dok e mbulu kapag kokolosi. To gima sani nyalo nenore alela en ni dwaro ma un godo go iko ne uketo gi kaka irreducible minimums magiko no keto ni nyaka to chopo gi kare koka udhi yiero. Roma bende koro nasa no bedo godo kod jakom mar IEBC nyaka giko mar nyoro na kamigo Raila Amolo Odinga okwero kendo wacho ni onge winjruok moro amora mosebede kind gi IEBC. Jubilee mupiem godo machiegni to wacho ni gin gi ikore ne yiero. Mae ni kare nyiso nya. Ting'eyo ni ok wanyal wuondre nikech aparo ni gin kisebedo ni jarifari osiepni to ng'i kako kwalo ni mpira to koro ento ok nyako yie mana kodi ing'e ni jathum mandeto ni thum to nyaka yie mana kodi to ka pod ondeto ne gi thum to gin thum gino pod olosi pod gitwe mna waya kaka nichupe wacha to ok mano to koro chuno ni gin gibro yie kode to wan to koni waneno ni kapo ni gino no kolosi nikech an to kema wache kot yie mana wache to ka kot noyudo gik moko ni ne rach nikech kot be ok nyal wacho koko ketnegi gima gineno ni ma to notimre maber adier ka notimre marach tang'o momiyo pod gidwa ni wadog ni ji odog e mpira kaka nyupa kolosi omiyo ok adwa ni mondo awach ni ok giyiego to be ok adwa wach ni koni bende rach an adwa nawach ni an we mondo gigo ng'i maber gik manowach ni ji joka olosi mondo ka giyie dok e mpira kaka ne wadwa dhi e mpira to gigo losi tang'o momiyo ka giparo ni gin adier ne giloyo tang'o momiyo koro kendo gichako giloso gin be gidwa loso chike moko chikego koro gidwa loso gina nikech aparo ni kanyo ema mondo wang'i kane mpira nogo maber ma giyie gi jogi ni refari ni ne ber koro ang'o momiyo kendo gidwa miyo jo refari chike moko ma koro giringo ni mondo gilos chikego piny omiyo kanyo ema an awuon aneno ka gimoro ok ni kanyo maber nitie gimoro kanyo ma ok giwachi ni wadieri to banyiso ne chike makoro gidwaro mondo giloki ma achiel kuom gin ni gidwaro mondo mi jakom mar IEBC mano Chebukati kadi poni onge to jalup mare nyalo lando president to ka gin ariyo go ko giduto gionge to any commissioner nyalo timo lendo kae to bende doho mamalo mar Supreme Court bende gidwaro ni jang'ad bura moro amora nyalo sidho ker nyalo chamo ker mo iparo ni chike gi ang'o wanyalo question the timing ang'o miyo chuno nyaka los gi sani
ama paro ni mane kama mischief donje ing'e ni seche moko inyalo milri gi kijige mamarji nikech mae to koro watugo gi ngima marji wan kaka jok mamine ma nyithiwa inego kane chieng' choluong ni osemiye to kapok ochopo kata town to mono osechako go Kibera to mono go Kisumu to kae ma koro wanene ni nyithiwa wan nyithindo notho mang'eny giwacho ni nyithindo ok notho to wata ng'i gadieri ni nyithindo notho nikech kuom sources moko wan gi records koro gi aparo na adieri en niya tugo moro nitie ka to tugo no osedhi ga menga ok en gima osechakre ka kidwa ng'e ni Kenya ka onge election moro mosebedo ga dieri gi kare en election achiel kende mane between Kibaki to Uhuru to modongi to en kwelo to ka koro wasedonjo ndwa kwelo to en ni ng'ato ka ng'ato nyaka style mar kwelo ne dhi malo te momiyo chike gi waneno ni ok chike maber gimomiyo dang katiba mane wapas wacho ni yani ni nitie ng'at momi kare nitie gimomiyo ni katiba ka ji nono katiba de nono si gini mang'eny nikech kochako gi Aspal Gai an part of jok mane oloso katiba partly mawuok oko kapod awe kilose mabe nachaka duogo kendo ma participate to kane ji osewuoyo mosekawo oganda ma oganda wacho ni mae moromo mae gi mwadwaro ang'o momiyo jok moko dwa noloke sani king'iyo maber ni ka ng'at ma chairman mar IEBC en presidential returning officer to kapo ni koro oonge ni to kendi keto ne ng'ato kendo ka gionge tiketo ng'ato mano kanye kama mischief dwa bire nikech katiba noneno ni ene mano nego bed nolando gi koro miyo kanyo to gi timing no ok en gima ber mano gima mischief maparo ni onego bed ni bitongo reasoning mar Jubilee ma bende temo chwalo paro machalo kama giwacho ni dhano ni ng'ato nyalo bedo matuo winjo ka gitiyo gi paro manotimore do mar Supreme ni jang'ad bura Ibrahim nobedo matuo ka bura ne bigi mai ndiye gima winjo ka gitemo wacho ni mane pach ni ng'ato nyalo bedo gi ng'ikruok e ngima to mano kapo ni is what magima ma dhano ka dhano paro to kara be wan be constitution do pare ni kara president be nyabe seche moko mono waber gar gibera riyo ni nitie moro ker moro miketo mabathe maka ker ni onge to akawo keto waketo ni kata namba 2 nyalo bedo ker aparo ni mano kwa dok kanyo to wabo wuondre nikech wan be wanyalo keto chik ni kara ka koro kama ndelo magidwa to kara waket ni ker moyier madier namba 2 ne ko onge to kikwadhie moko ni ni ng'ano ni chini bunga wa speaker na wakaka ni ker mar 2 kapo ni pod ngima ng'at mano bedo namba 2 to chikra chik office to ng'eni ka koro ber to king'eni kendo kiwacho ni ka jaja moro nyalo buka ni tugini to anyalo kela kata moro kata wan bende chieng'no mo wacho French to wagolo ok wacho ni jaji mara moro ok wakel moro gi ndege mo wagini Kongo ma wacho French to akona mondo dinga iber to suwe sido to suwe mo gudu inge ni magi to tugo moko mokane ka koro dwa timre nikech an aywa kaka ng'ama ng'ama biro safa ka en mon gi nyithindo to gi yawuoyi marawere midwa go kapuga gi joge gi magiseketo makiloso makoji omiyo gino to aparo ni en mischief moro kaka wadwa tieke to kang'eyo to en gimo nego ji bed piny an kaka wacho natimo an mediation international mediator hapa ni ji onego bed piny gima ber ni ng'anyo kodgi koneno bok ber to ji onego bed piny mondo wawach ni mae gima oseyudowa wadwa dhi kana tarik 26 Oktoba omiyo pod watugo to tugwani be nyalo terowa kamarach an mane gima ne nyalo tero kurach to yapenje kaka Dr. Sadia wacho ni achiel kuom jok mabende kelo laro e kind oganda kara mediator gima dwa penje ni jombeche mopogore opogore kata invoice bende nyiso ni to thuolo thin iko ni mondo demands mag ne IEBC bende kik bed mathoth ahinya aso jo invoice wacho ne jo Jubilee ni oyo chike mondo loko gi kipo gin gik mabero koro ng'ato ka ng'ato nigi chung' ne jo Jubilee dwa loko chike un kaka Jonasa un kod dwaro mar keto ni ka ok ochopi to ok odhi yiero sa thuolo bende rumo wan gi ndalo ma ok thiene 20 to tarik 26 chopo maindi nyiso nang'o bende uparo ka Jonasa ni ndalo gi oromo mondo otim lokruok gi kiduto ogol CEO ogol jok mwacho ka duto ma IEBC ochako bedi kako nego bedi mondo yiero te Anto adwa bedo kendo adwa yango maber ni an ga very objective and a very neutral person. Jonasa no bende nyalo bedo ni antie koni nikech koro ing'e ni piny wako koro wan mana chal ni wan Jonasa. Gimomiyo bedo ni koro wan kata jok manyocho ok bed ni dwa support Nasa koro wadonjo kuro. Nikech kaka ineno osewe joganda kata king'iyo kata an kana dongo. Ing'e ni wasebedo ni onego bed ni piny ni jite romo makata
kek ko ngadi timiyo marom aneno ni nitie gimoro mok ni kare koro jogi osebedo ni jomoko kabila ariyo moko dwani ene magine madech gi opong sachete to dech jomoko to onge to gimiwacho kuom wach mar Jonasa no wa duoke wach mar Jonasa no nitie ka kot no osewacho ni nitie gik moko manoko timre maber nitie emomiyo ji nyaka bed piny mawinjre en mane minyalo losi mapiyo piyo mamiwa wadhi yiero mapod miyo ng'ato koketo kurane to winjo ni odhi kurane dhi count ya idhi kwan maber machup kama nodwaro to nitie kama pod entere ke adwa penji ni to sava ni mchano oseyawe kusuni poko yawe Chiloba no wacho ne owuoyo achiel kuom platform pacho kani no wacho ni sava no yawo kendo nyaka sani pod en gima yawo koro kang'eyo adieri mar wacho to koro ing'eni ok nwang'e nikech koso ok nyalo bedo janeko to wacho ni sava ni ok obedo noko yawo mapod en wach maparo ni pod en gima winjo kawuok e yamo ka ni there's a contempt of court ni ka sava noko yawo to ka en adieri ni sava noko yawo to ang'o momiyo sava nok nyal yawe tabe ang'o momiyo kane Chiloba ni kwani en ohingo ng'ae Kenya ka teko mane ma Chiloba wuoyo ge Kenya ka mane Chiloba nyalo ng'anya nyane ne TV nyoro komilre nyoro godhiambo ting'eno wuoyo ka nyathi moparo ni otugo gi ngima mar ene siyo mar otiyo gi ngima ing'eni nyako pare ni kanyo otiyo kata gi ngima mar ana dhiambo kama onena kanyo ati kaka tini to ngima na to nyako ng'i nikech mano is my constitutional right tapano dwa wuoyo ka nyathi moro mamilre moko ng'e no ting'o ngima mag ji aparo ni ka Nyasaye nyalo donjo chunye to dhiyo bedo par no otingo ngima magi to nyalo terowa kamarach nikech sava na adier an kiwacho na adier ni sava no ok gidwa yawe nikech gin gimomiyo ok gidwa yawe to kara gikel sava manyien mondo giwach ne Jonasa ni ng'e koro wadwa tiyo gi sava manyien mamoro cha pod waloro nikech nitie gimomiyo kiloro nyaka biri koro giket manyien to giwach ni wabro tiyo go Kenya to nyis jo Kenya nikech ok understand gimomiyo sava mar jo Kenya inyalo pandi ni ok nyis kuma ji nitie to wan gi gik moko mang'eny wan gi army wan gi state house to jog gigi te oluor gi gobila marito piny ang'o mamono waketo sava to nyiso jo Kenya ni sava uteni ka to wakawo tiluore to bedo a strategic one of the strategic installation anaparo ni ok an kaka ng'eyo kaka siwuothe pinje watugo gi pinywa to mano is not good pero ka nya Dr. Sadio obro kawiyo matin ka itwo duoge thuolo mar ariyo ka bende pod wedhi nyime kod twak machalo kamaendi ka wuok e Lolwe TV. Lolwe TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma indie chiro mar kuku mar wach kod anje Folombaka chiel ka chiel odiochieng' ma kawuono warango weche mantiere kabele kod warito yiero mar tarik 26 kaka nowachi kod doho mar IEBC antiere kod daktari studio kaendi joma koko kedo TV mar gebro chaka miye thuolo chako mosu wanyiso nyinge kae to nyime kod twak machalo kama indi arwaki daktari erokamano moso ganda oganda moso to kinyi ma kawuono an kalolo ka adwoko erokamano ni thuolo ni ani luonga ni Christina Dhiambo Sadia anyara sema Rokabla nya daktari arwaki kane wadhi yo daktari kapok wadonje rango ni to yiero mane okethi kod doho mar Supreme Court mar Ker wadwa rango ni to jino wuok oko machalo nade to molo e gwengwa mar Nyanza kapok wadhi kanyo ero kama dwani wadoge en ni wacho ni no reforms no election manyiso ni ka ok otimo lokruok kaka udwaro to onge yiero in fact ne Raila wacho maber ni ok wacho ni ok odhi ng'anyo dhi yiero to wacho ni onge yiero mabro bet ler no wach ni onge yiero mabro bet nade ere teko modhi tamorgo mondo yiero kik beri tarik 26 teko ma ji nyalo tamrego dhi yiero to ng'eny gin na strategy omiyo mago to ng'eny ok dhano be nyalo decide ni koro gini ok ler wabeda bida waninde onge gima ketho ni thuolo to bende nitie yo ma yiero be nyalo ok nyal tim to yiero no be kata kotime kuonde moko to IEBC pok oluoki koro to koto sewaji mano bo nyalo bedo yiero adier ok mano bedo ni ok en yiero koro miyo wuondo wabeda jok ma wawinjore mondo wabed piny
mondo walos gima nyalo miyo wayier maber mondo ji te maka results owuok to ok wabed gi tabu kendo iwacho ni madier yiker ni to yiere maber aparo ni mano for me em gima onego bed ni wang'eyo to kok olosi kaka ji pod ng'anyo Chiloba wuoyo kaka wuoyo cha mano ting'e ni koro en sunga moro en achai to achai to ka ng'ato osekete ngima mar jopiny to ok apar ni en gimoro maber omiyo ka ok orie gik manowachi e kot ni richo to gima miyo ji dhi go ombulu an bi ok ane koro gima political strategies nigo omiyo kama gibiro mono wago dhi yiero gibiro nyisowa aparo ka gidhi ang'e ni koro gin go to gibiro pok giwacho no to wanyalo chopo okang' machalo nade ka dipo ni joma moko to odhi yiero nikech Jubilee bende ne tire kod johera gini gibiro dhi yiero ni ere kaka nolandi mondo gigo ombulu ka gidhi tang'o ma dhi timore aparo ni kanyo mabro ng'ado aora no kwa chopo ka gigo ombulu nitie aparo ni nitie kuonde moko ma kigo ombulu to kochopo kamoro to nego bed ni ombulu no ok en kare mano be aparo ni nitie international law moro okang'eyo obiro ng'eyo maber to another one ten ni yani ki oyieri gi joka moro konchiel in president banga mariji in mar piny teko sin mar jogo omiyo kanye miwinjo ka wach moro osechakore ni jomoko biro dhi ng'anyo dwaro pinjegi idwani mondo pog piny to biro ber nikech seche moko pogo piny ni seche moko apani biro kelo kwe nikech gini wasegoye aming'a kakoni ni an ne gichako gowa gi majuni kapod anyathi matin pok adhi skul koro sani an over 60 years to pod nyithinda thagre to nyikwaya bi thagre koro ok apar ni kwapogo to wawene gi kore gi kono gibedo go maber to bende koro ka gichuno wani wachopo kanyo an to dwaro na to dino kobedo ni piny mondo pogi to lakini ka gichuno wa mago chopo kanyo kaka nyochi dhi go mon Kisumu ang'o momiyo ndege digo Kisumu to dhi go mon Kisumu to mon migo Kisumu ke to ne ok gi announce ker kai Bomas of Kenya be gikia kata kuma Bomas mon nyalenda ka kia kata kuma Bomas te dhi go igo tie no igo liudi koro ok ing'e ni mano chal ni en achai moro mosechopo kamarach noganda ma koro dwaro ni kapo ni oganda biro neno ni mondo nyithigi odong maber kata mondo gibed oganda mondo gibed gi dignity gi kaka oganda to biro chuno ni mane ka biro chopo to iparo nade wach naneno ka kana wadhi ng'anyo machielo chane naneno ka oganda noting'o gik machalo kaka maps kata goro ma aneno ka ndege ni the People's Republic of Kenya wach mar pogo piny ni be paro ni ma en gima nyalore onyalore ma ok piny kende mosekuongo pogi Croatia Gerika no pogi ana sebede pinje mang'eny mosepogi mani negotiate so piny pogo piny tok tek mata dwa ng'ang'ane jogo ni pogo piny tok tek kori poge nikech wach mar yiero mano neno koyudo ni un gi aspiration makoni ok winjru gi aspiration makoni to jokoni gocha uto gin be gineno ni dwachgi opogre gi dwachu to king'iyo kata kaka piny dwa pogi ineno koluwo oganda moro makata nuwuok jo Sudan gi kocha ineno kama koro ema nyiso ni aspiration maru opogre gi aspiration ma ok unyal bedi aspiration moro kata the Bible is very clear unless the two works together ok unyal bedo ni ubedo mopogre to un be ubedo ni ng'ato ufil ni ng'ato onyono upiny mok wi unyal tingre malo koro kochopo kamano to biro chopo to international law provide ni kochopo kamano ni your own actualization you cannot realize it is provided in international law ni nyalo pogo piny omiyo waseneno mang'eny mipogo makende to kara Sudan donge nyocho daktari demokrasia en ang'o nikech gima ng'eyo ni demokrasia en ni jok mang'eny ema koro dwachgi itimo nikech en mana majority ka koro dibed ni ka wadhi yiero kinde ka kinde to wayudo ni jokone nigi kwan moingowa ang'o madang' watim nikech koro mane demokrasia mane kama duwita apani bende asewacho ni e Kenya kane wachak yiero ombula achiel kende mosebedo mar adier koro in numbers gi miwacho na Jeff ng'eny ing'e ni ok ang'e ni golo gi kanyo nikech kata kikwano kaka nyocha wadhi yiero oganda ariyo kende regions ariyo kende ema goche debe moro makochacha to koro gino namba miwacho mang'eny ni iwacho namba ni population ma ok gocho koso population mogocho ing'e ni mae to pod wan wawinje science nikech dwaro ni miwacho no to kane maber manyiso ni ombulu gi ok osebedo adieri mane kama ero kamano doctor winjo kiwacho ni ogisebedo madieri yomiyo koro kwanyal wacho ni majority ni kuma to koro nyisane to election mokalo chande kwarango weyo mag Luo Nyanza outcome mare nikech nondo ni bed piny kitimo maber outcome mare ne ochalo kiwacho gadieri jo Luo Nyanza ne wagocho maber
kura no ng'eny kendo nwadhi nyime to lakini king'iyo turnout yes turnout maluwo Nyanza king'iyo on average koro or Nasa regions king'iyo average ne gin low ne gin about 75% to king'iyo kocha to gin about 80 something yes to king'iyo station ka station king'iyo constituency ka maybe polling stations tibo yudo ni ne nitie jok mang'eny bi manokuok omiyo kako ni koro gidwa ni mondo giyud telo to nyaka giwuoga mondo gidhi ombulu adwa ni yake 6 point king'iyo kamoro ni Siaya kuma nonyuola yes. Tedu Bunyore koni to king'iyo Siaya kuma nonyuola Alengo Usonga ne ji 17,183 no kuwuok mano ne wodi oknuvut gin registered voters mane ombulu koro reason momiyo nok gigo ombulu ni nyaka wangi king'iyo samo kamo ya Kisumu Central yes iyudo ni 26,600 machiegni 27,000 nokuwuok dhi vot to somewhere like Kisumu Central kaja king'iyo koro kang'e ni nonyalo bedo ni en chieno mar transport nonyalo bedo ni ang'o manotimre momiyo kugocho to be gimwang'eyo ni jomoko sani kata kuogoyo jomoko ing'iewo jo businessmen mwaweyo ne jogi nikech wan wahero ji te obetie gwengewa mage jok mang'iewo ji ing'iewo chaye jo provincial administration iwacho negi ni mondo kik yie ni bedo mak ni koro imiyi luoro moro kanyo ni kik iwuogi ni kisekawo pesa anda adwa kwayo jo Kanyanam ni kukawo pesa to chamura chama nikech pesa na to mar sirikal chamura chama to ombulu tiwuoga nikech ng'ama di tuo ni madimak nanga ni ok iwuogi odikide ombulu to omiyo wang' ni ombulu ni wago e wachopie 90% nikech kwago 90 wachopo 90 to 95% wan wamedo ombulu 100 million ariyo to million ariyo kata ne jogi ng'iewo ombulu mwakanye ok ginyal upset that million omiyo gima dwar ni mondo wawach matek ni kwadwa ni mondo wang' ni namba omedre odhi migo moingo 8 point something mano wach ni wamiyo wuoga to wadhuogie kendo matek mondo wameda ne kendo million ariyo mondo gimoro miwacho ni 10 million strong cha obed adieri Maso ni ka oganda oko mogocho duto to wanyalo realize wach mar 10 million. Aparo kamano ka setimo kwana ningi natimo kwano mar science statistics omiyo kawuone jo NASA to kawuone kuwuok oganda wuok mogoyo NASA stronghold mogolo to 10 million strong no en adieri to koro ji wuoge moloyo luo Nyanza kudwa keto wa lead nikech wadwa ni wuodwa emo ka hotel wane ni wa lead makunde wako kiko ombulu ninde ng'ato ka ng'ato wuogi magara kineno jabathi koko wuok to dhi parne to ko onge transport apari jo boda ka nyalo bedo timo ng'wono gigol ji giterji mama matuo ng'ato konye mama matuo dhi ogo ombulu kalne line oduogi mondo odhi ogo ombulu piyo oduoge mondo madhi yath onindi apani gik makamago kwatimo to wachopo 90% to 95 turnout mano wan kam wabro bedo kama ber kabisa koro kapo ni jogi orieyo gik moko mo wachi ni wadhi ombulu to turnout issue nyaka wangi matek mano nyaka daktari kwetie ko to mana matin nyaka sani ripod nurses nitiere ng'anyo kendo oganda inyore miwuoro jotuo e hospitali opogore mag piny owacho inyore wach ni osedhi nyime e thuolo malach ma piny nyalo wacho na solution nyalo wuok kuom kana bire lorwe studio mokwongo na biro nikech ne doctors ne strike koro kendo kawuono ka duogo to nurses ne strike to an mar nurses ni ndayudo an doctor here to mar nurses ni ng'anyo mar nurses nigi mo impact moingo mar doctor ing'e na doctor ok nyal kiti theater moyani nikech koduogi e ward to nurse manyaka nasi koro ji osetho mang'eny nyithindo manie nursery be aneno ka osetho mang'eny to wach ni gima chunya thago chunya ni yani ok iwinjie serikal kata ng'ato moro amora mawuoye e ng'anyo mar nurses to ji to tho aparo ni koro kanyo be onego bed ni wabedie gi to ni to ma en sirikal ma ohero joge koso ohero nikech apani mane gima nokwongo sirikal moro amora piny moro amora ka sama wach mar thieth ok ti to gimoro amora chung nikech mane kama ngima dhano nitie to marwa ni osedhi na over 120 days to kawinji ka iwacho wachni kata mana jo position duto kawinji ka wacho ni nase song'anyo koro ing'e ni awuoro kendo to karawane e piny ni ngima mar dhano chal nadi nikech osiptande gi tukurukti to especially ng'ama onge nyalo matiyo gi public hospital nikech ing'e ni jogi to fuke gi upo gito gibro dhi private gibro fly gidhi Germany gibro dhi Israel gidhi India to koro mama manie dala tie dala wasimbo kacha ang'e jok mang'eny musikel na report no setho nikech nyoko yudo kata malaria sani koro nego ji
Kejinge ni kuonde moko nitie ma community nurses go ema also prescribers. Clinical officers are not enough. Doctors gi be onge kuonde. Kora paro to kendo mon ma koro kendo dhi konyre nikech midwives mang'eny gin ang'ina nurses. Kora neno ka wan gi chandruok kaka oganda kata gi kaka piny to kane ng'at ma chunye dwani mondo wach mar nurses. Pero kama nya daktari ya wingi kuom wach no ero kanyo bende makoro bro chopo e giko chenro ni ri odiochieng' ma kawuono kane wantiere kod Dr. Sadia achiel kachiel owacho no weche bende dhi nyime sani ri e piny mar Kenya mabeyo ni bro kawo achiel kachiel kawuok e tiga bonyero kama mondo nya daktari kuom biro kwa chako lungi ri chenro mara geno ni bro do thuolo mondo mi